Nakoro mugi chan kod achiedho nade mathoth pod okwako kwan malo mag jogo mani kod ng'ol e kaunti ma Migori ka thoth gi ywak ni piny owacho osejwang'ogi. Jafwambo marwa George Juma miyowa ler ewi nyawo manitiere kod ka menyo ratich ji mani kod ng'ol kod okenge mar riwruoge ma ok mag sirikal osekawo mar reso midhierono. Kata bed ni piny owacho osebedo kod chenro mopogopoge mag jolo jogo mong'ol, pod nitiere kwan jogo mong'ol mok nyalo chenrogi mag piny owacho nikech midhieche magikale. Rem mar jogo mong'ol yudo jol ma ichiwo kod piny owacho osebedi kod midhieche mathoth ma oting'o pek e yudo bok mayango kaka jogo modak kod ng'ol, ma bende ong'ere kaka disability certificate ka kuom duolno ma National Disability Council. Nitiere kwan mag jogo ma odak kod ng'ol mathoth ma odak e ngima mar chan. Gionge kod kuonde dak malong'o kaka mar yudo gago bende ok osebedo mayot ka koro giywak ni piny owacho koro osejwang'ogi. Seche moko Nyasaye omiyowa nyithindo wan be, kata kaka inyalo puonjo nyathi nyalo bedo maonge, samoro kalo to onge kaka inyalo timo. Ng'o marwa kaka jomodak gi ng'ol wan gi nweng'o mathin. Akelo boma jeng'i 83 ma en muofu ng'ol moyudo chakre tinne en achiel kuom jogo mong'ol moko osebedo ka yudo kony ma ichiwo kod piny owacho ma oting'o omenda ma ichiwo ne jogo mang'awo. Wuonde ka gidhiyo ndika to giwuonde ok gidwa ndika. Chunye ko notho. Kipenje malong'o biro nyisi ni kodhi kata e chiro nitie jomoko ma sani koro riembe ma en otiyo gi dhulu mar ni jomoko sani osejogo. Akelo ndagwego mag otho e sub-county ma Nyatike yudo gago mana ka okalo e yor kwecho. An gi thagruok ma kapok omiyo ng'ama miye chiemo ng'onge. Sebedo ka seche moko wakelo ne chiemo, kotuo gocho na wanyalo tere osiptal, wang'iyo ne gik matindo tindo. To kwasetemo luwo kata weche mag disable go, jaduong' pok oyudo kony moro amora ir sirikal. Kit ot ma odakie, gige nindo ma entiere godo kod mamoko nyiso kit chan mapek ma en kaachiel kod familia mare koro gidakie. Kar nindo odeno state mineno kata gik nindo onge go malong'o. Nyithinde ariyo machielo en jaged adek ema osebedo ka lewo sikul mondo koro mak bade ka odhi kwecho e chirono motho. Ambedwa dairi wach kupona dhi chiemo ng'ama chunye ler ojuko na chamo miya kama amiya. Nyithindo ariyo manyiri gi ma seche moko lewo ne skul mondo oter jaduong' kodhi kwecho. Kony moro amora ma sirikal miye onge. Kako chiemo to chiemo mana e lwetwa. Samoro bende msamaria mwema moa mabor konene kaka ochalono nyalo konye. Familia mar wachne gisetemo kata mondo koro yudi obok kata certificate mar jogo modak kod ng'ol. Kata kamano higni osekalo kubokni koro pok oyudo. Koro ofise mag jomong'ol wasechiedhe kode ma kata an ne asechiwore ma asedhi kode Nyatike mokore mudi bich. Ka joka disability asedhiye. Moko kuom oganda korego moko mago mag piny owacho ma oting'o Lawi Jako Foundation ema osebedo ka chiwo ne kony matin. E okang' man ni jogo ma odak kod ng'ol ojorore gin giwegi, jogo mong'ol mowuok e wuodno mar Kachieng' e sub-county ma Nyatike ka ojolgi kod Lawi Jako Foundation oloso riwruok margi. Riwruok ma gigeno tiyo godo e ting'o ngimagi malo. Geno ni mondo wabed gi table banking mwatimo kendo wakawo pesa wagi to watere e bank to wagolo wachakwa wanwang'o konyruok. To ne waonge gi mbele wala nyuma, koro ne wang'iyo ni pesa matin mwanyalo chako ma wanyalo chokono ema nyalo konyowa. Ne wawacho ni ka warejista ni group ma gibedo gimoro achiel to ne nyalo konyo. Mane sani bende pod wachano mar mondo mi warejista gi ng'ato ka ng'ato obed gi disability card mare. Jogo modak kod ng'ol ywak ni gisebedo ka ojwang'gi kod piny owacho kuom kinde malach. Kata mana jotelo moyier bende koro ok dewgi. Jalup jakomruogno mar jogo modak kod ng'ol e kaunti ma Migori Simon Mino wach ni jomong'ol mathoth onge kata kod oboke kata certificate mar jogo modak kod ng'ol ma ichiwo kod National Disability Council. Most of the people have not registered with the council. What I mean is that they don't have that certificate. Now it is incumbent upon the leadership. George Juma, Ramogi TV, Migori.